Chakno weche manyien kaendi ni jokuny mula moko adek okwamo e bugo mar kunyo mula manie Kabuto e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. Ji adek oyudo masira bang' dag mulano sianyore kuomgi kama ne gidhi e nyime gi kunyo. Jokunyogo moyangi kaka Duncan Ooko ma jahigni 33, Elfas Odhiambo ma jahigni 21 kod Alan Ochieng ma jahigni 35 oyudo masira makamano e Odhiambo ma kawuonono. Jalup ruoth ma gweng'no Nyagudi Edwin Juma lero ni jokuny mulago ne temo yawo bugono kapok osianyore kuomgi. Owacho ni geno to nitiere mar yudo ka pod gingima nikech sani pod menyo margi dhi mbele. Katimbe gimoro saa 8 gi nus kayudo information from my village elder ni bur chalo gima bur moro itemo noyaw kamiluongo ni Kabuto. So no omwomre gi jogo the process mag yawo burno. Koro ne gin ji adek kae buro chalo gima lo odhi odiyogi. Koro kalo odiyogi kore ma miners go mobilize themselves mondo gi tem ka ginyalo rescue gi. Nyige gi gin Duncan Ooko, Elfas Odhiambo, Mandiwa, Alan Ochieng. Koro sani apano osenegi ka pod giyweyo matin to giol kabisa.